tap tingeni koro joka sami ko bunde oko gini ngeni makani jok mobiro kwalo dhok no land ngat mane namba 2 to namba 1 noko landi kaka ngat mano yombo koro kiwinjo ka Pascal openjo to ngama dhi landi upenjo penja mangima tija kweno gi jalendo kamano jogo pogore man ngeny ngama nigi ting en jalendo ok jakweno to kata mana Cherera dino lando duoko margi ing'eyo ni VOJ yan gima manyalo nyisi ka onge luoro gima nyalo wacho ni ka onge luoro abe ok teda chiegi achal matumbo ka chiege yo mayot koro jopiny bro amua gisani ok wanyalo wacho mang'eny nikech yiero to podi bat wachomo to gima nyalo duokego abe an kaka matumbo ok teda chiege yo mayot kamano to wacho no poyo chir ma in go ni gini ok mana ni ok endien ng'ato kamano ahinya koro wacho mar buoyo ni mar vijana VOJ vijana ema nigi tich matek e Kenya ni moloyo nikech vijana ema ok mi microphone mar wuoyo to ka wacho no ok migi microphone mar wuoyo amaanisha ni vijana ok mi thuolo mar wacho pachgi. Masani pach vijana ma winjre miwacho en mana one term makoro kata sani wacho IBC mikele vipindi ni kaduoki chien na neno kam waziri Moses Kuria no tweet kata no ndike page mare advisor marke no ndike page mare ni yiero ok bibet manyiso ni ati wachne no podatemo chunguza nyaka sani nikech kano wacho ni yiero ok bibet to weche mag IBC gibe nitiere court dhano luore kama tamani to maanisha ng'o to ka yiero ok bibet mano ging'eyo gima dhi timre koro gidwa temo delay process ni mondo ka time mar IBC cha rumo koro ibro wach ni choro yiero mbele to ginen gima dhi inyo vijana kaka an kama nikech vijana wan be waseol to wadwaro mondo miwa thuolo kata ka en kiny mondo wani ka wanyalo keto jotelo machuny wadwaro jotelo manyalo ng'eyo ni vijana ben dhano yes nero kamano wacho weche tek